Bwana wan bondo. Wan bondo sani. Ha? Wakunga los ngutu sati. Wan kaka jo 6 piece wan bondo. Wan bondo. Wan bondo. Ha? Wan wasechopo bondo sani. Omere otamo. Gima jogo tem. 6 piece cha. Gipoge ng'ato ka ng'ato donge toto modonge miraela. Toto modonge miraela. Ang'o miyo un pile ukadho to Raila rem? Ha? Ukadho pile Raila rem to binu tiyo gi Raila kaka ngas. Iwinjo? Kigolo posta ti iketo picha ni maduong'. To Raila iketo matin. Magi gik maga Raila piny. Waseyudo gimatamo baba. Waseyudo gimatamo baba. Pile utiyo gi Raila, unu keto picha maduong'. To mar Raila uketo matin. Mar Raila bedo mathis to un magu dongo. Iwinjo? Koro une makuru uyudo mang'eny Raila yudo matin. Un makuru yudo mang'eny to Raila yudo matin. Winjo kaka gugi ywak. Nyaka guo complain. Nyaka guo koro complain. Sani kik jasiasa moro amora bi. Ni siji Raila ore kene jakomo ore siji wa mos wan waol. Sani be koro kelno uru kata jasetol. Sani kelno kata jasetol jakom werigo. Jakom were uru. Iwinjo? Were ugi jakom kelno ugi jasetol kata jambero. Iwinjo? Nikech bwana ang'o momiyo Raila pili rem. Iwinjo? Evidence kanta mzima un mago to dhi ero kaka nugo 6 piece. Wan wago nu 6 piece kendo unu kalo. Ukiari to kuch baba. Ukiari to kuch baba. Nyaka jok mane gore ne baba malo dak udhi ugoru kata Supreme Court. Ukonyo baba gang'o sani? Ukonyo baba gang'o? Ero sani Oland Ruto ukonyo baba gang'o? Sani ero Oland Ruto riro dwa telo no ukonyo baba gang'o? Unukonyo ang'o malo? Ang'o ma Omari jogi no dhi konyo ang'o malo? Nodhi konyo ang'o malo? Nodhi konyo ang'o? Nodhi konyo ang'o malo? Wawuoyo kodu ang'o ma nodhi konyo malo? Kanta mzima maga gik mano dhi konyo malo. Matho wuono kelo mana wengene madongo ya Azimio nodhi konyo ang'o malo? Iwacho ni kanta otinga winjo. Kanta karo tinga winjo. Iwinjo ng'ano inyisa. Ng'ano ne siji onyisa siji naneno kanye siji kure. Bwana waol kodu. Ne wayudo clip moro trend TikTok. Ne wayudo clip moro trend TikTok. Siji njogo dhi kwalo. Ai guok moro wuono ni Victory is coming home. Victory is coming chieth. Useless one. Omari anaol. Anaol ni guok moro biro ni si Victory is coming chieth. Nonsense bwana. Martha. Nonsense but Omari nyera ngo bwana tingeni ye wangwa. Ingeni ba. To ko sama ko to nyaka wawuogo. Amba nyere mari chwang. Inyero mari chwang. Amba nyere mari. Ang'o momiyo unuka winje ka gugi ywak. Ang'o momiyo complain ni bwana ukonya ang'o malo? Go complain utiyo gi baba maraj. Igni apar. Gine gikonya ang'o malo? Ang'o ma nudhi konyo malo? Mane penjo wa Omari nudhi konyo ang'o malo? Uo uru to kuo. Jotelo wuo uru oko uo. Iwinjo? Uo uru. Konyo baba oken bedhe bath baba. Iwinjo? Oken bedhe bath baba siji nang'o nang'o. Wadwaro telo. Wadwaro telo. To Otamowang'mogo koro wawachi ni ati sani koro baba owacho ni ji ochako doge court. Ji ochako doge. Sani court mantie masani ulzalo en mana hegno. Iwinjo? Hegne masani waneno kosipani court mane kendo mapod nitie. Iwinjo? Pod un gi thuolo mar konyo baba nyaka heg. Ne poko rumo. Tekno yiri gi UDM. Kes watere heg. Kes watero heg. Ng'ama konyo baba en mana Oledan makende Masaicha. Endo temo ma jokoyong'e kendo nuneno. Jomodong. The Victory is coming chieth. Ka bwana anachwanyora bwana. Ng'ad gino.